moromo 12 kata mohingo 12 to gin gi nia mar ketho gimoro. Ineno kata ka maybe giwacho ni wadhiuru wawang' supermarket ni kata wadhiuru wakwal gini to gichokore ji mang'eny. In inyalo wacho ni gin peaceful, but ng'ama ni kachacha winjo ka giwacho ni wadhiuru wawang' kacha, wadhiuru wakwal supermarket cha. The moment mano timre ka gichokore, koro obila orubeni timo gimiluongo ni somo negi proclamation mondo nyisgi ni mondo gi disperse. To kose nyisgi mondo gi disperse to ng'enyne ok gibi disperse. Then obila koro nyalo tiyo gang'owa gi teargas. Ordinarily joma ne dwa kwelo gi gin ok gibi wacho ni gin ne gidwa kwelo. Gibiro wacho ni gin peaceful, but already osewinji ka giwacho ni gidwa dhi turo gimoro kata gidwa dhi kwalo gimoro. Koro wabed gi double standards. Ni sama obila ochung' kando mokwal giki kata oketh odi kata biashara mari kokipen no obila ne ochung' achung'a ng'iya ji. Iwinjo? Nok ne gitiyo kata gi gik teargas. To ini be ing'eyo iseneno kijende wa makondele kata okondele kende. Kata mana Nairobi ka. Kata mana Meru winjo ka giwacho ni kapilo kotiyo gi teargas ni hii maandamano si tamu bila teargas. Ebu mtupe teargas kidogo. Seche moko joma wacho ni ebu mtupe teargas kidogo gin joma intention margi en kwalo ng'ato. Koro ki throw that teargas to koro gichako bedo rowdy, police goyowa, then giringo gidonje duk ng'ato to gituro to gikwalo. Omiyo gin gik ma tricky moko benwa bedo excited over or benwa ng'iyo to role mar obila en ang'o. Role mar obila and gima senyiso ji pile ma ji ok dwa winjo ni bunde mobila ting'o no nitie wach moro language moro ma kitiyogo kaka ng'ama obila to jo human rights wacho ni donge ineno ka ng'ano wuoyonwa marach. To donge en adieri ni bunde ok en mar nego winy? Ok apar nolose mar nego winy koso kata mar nego le. Bunde ni kata mana mbom jok manoloso galosa for destruction purposes. Koro it is good to nyiso jomatindo ni nitiere gimiluongo ni justifiable circumstances minyalo negi. Iwinjo? Koro ipenjo ni what are those justifiable circumstances? En ang'o ma kitimo to obila nyalo negi? The only control measure mobila nigo en ni kochuno ni nyaka igo ng'ato gi bunde to kinyal goya ji randomly ni goyo gi bunde. Gima police timo i-target the ring leader ema bedo targeted. To kobedo targeted to wabedo gi a little bit of damage control ni maybe ng'ata chielo tho to i-save the rest of the people. Because otherwise kigoyo ji randomly tinyalo nego ji 10, ji 5, ji 20. But ok wanya wuondo dhano ni obila ok nyal tiyo gang'o gi risasi. Nitie circumstances mobila nyalo tiyo gi risasi. Because ok nyal dhi ni koro inidwa wang'o KICC kawuono ni to obila ochung' achung'a mosi ni wang'o KICC. Property no pesa di nong'iewe karang'o? Ka life ni no you think ni is important, amo miyo ini feel ni life mag jomoko tok important. In mari as an individual ema important. Idhi e hotel mar ng'ato inong'o ka ji chiemo, ikwelo kuro, iwang'o hotel no, iwang'o mtokni man kanyo. Iwinjo? Maga are not good things. To nyaka wanyis there must be in a community there must be fear as a matter of truth, because ratio mar police is about 1 to 500 because one about 50 million plus. Police gin under 100,000. To bende kata sani nitie riot, police moko nyaka bede police station. Police te ok nyal di riot. A small percentage ema di riot. Now in event ni koro police en achiel against ji 500, like police moro mane igoyo bondo nyocha recently chande. Gima nokonyo ne en gi gimiluongo ni gas gana. No onge live bullet. Sama ne joka goye mogoye pinja, no bedi gi live bullet ne do nego ng'ato. Wawinja ne Peter Garo. To kano nego ng'ato, mane gima ne ji do timre nade? Do pick. Ni obila timre nade? Omiyo wabedi gi luor. Nwach Article 37 ma activists gi. I don't know that he's also an activist. Jo gine. One gi Bill of Rights chapter 4. To Article 37 e Bill of Rights ni thura. Nitie gima musungu wacho niya. Ni oyieni bedo gi freedom mari. To Bill of Rights ni has limits. The major limit en ni sami enjoy your rights and freedoms.
ok inyal prejudice rights and freedoms of others. I demonstrate, I agitate, iwacho ni Ruto must go. But does it mean ni dhi wang' kiosk ng'ato? Kiosk no pidho ji adi? Kiosk no opidho min gi, opidho nyithindo madhi e skul. Sami wang'e, ncha neno ka jotije moko mane tiyo hotel magawa moro Mombasa ywak. Ni koro wang'o tendgi. Obro chulo rent nadi, nyathine bro dhi e skul nadi. Nwach nyathini dhi e skul, oting'o break. Iting'e gi nduthi, gi pikipiki. Are you getting me? Itere e skul, iduoke. Kochopo miso dwe, ichulo rent. Dhako be wey ot, dwa chiemo. Ng'ato bose odhi owang'o kiosk magine duk ng'ato, ok inyal yudo. Koro nyaka wabed reasonable. Ok inyal prejudice rights and freedoms of others to inti expect mondo mosi gi gloves. Wan gi reason momiyo wan gi police to protect everybody. So wacho ni police motimo marach, madwa